Iriyo nade jahera mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wawacho ga pile pile ni inyalo dwaro gimoro amora e kor pinyni. Ka wiyi owil kod ngimani ma ok irite maber to ka chieng' moro ineno ka chandruok obede to inyalo manyo kaka inyalo konye to chandruok nyalo bede nikech moro ok inyal yude e seche mowinjore. Amor mokalo ni ichiko ga iti kendo iyudo puonj kokalo e chenro ni. Kendo amor mokalo ni wantiere ga kod jolony, dakteche mantiere kod ng'eyo kaachiel kod somo matut kotenore kod tuoche mopogore opogore ma wathoro goye mbaka. En chenro makende odiechieng' ma kawuono, kamoro amora ma intiere kata kapo ni ichapni ga sa chenro ni kawuono akwayi mondo mi ibedie e piny mos ichike iti ni to en ang'o madhi nyime. Yiena mondo mi arwak wendowa mondi e studio kaeto abiro dhi nyime kod twagni. Abiro chako kod wendowa koka bobiro ir daktari. Machiegni e chenro mar penj laktar, wamor mar bedo kodi kendo bed thuolo wago mbaka e chenro ma kawuono. Mokwongo agoyo erokamano. Mae odiochienga mokwongo madonjogo e penj laktar e studio mar Ramogi ka. An nyinga iluongo ni Rose Achieng'. Ae Kisumu County, Muhoroni, Muhoroni District, Nyang'oma Location, Sidho East 2 Village Okwach. Nyinga mong'ere Okwach kanyo en min japuonj. Kamano. Warwaki e chenro mar penj laktar min japuonj. Kawuono ibiro e chenro mar penj laktar nikech ang'o min mwalimu? Abiro e penj laktar nikech asebedo gi del mojony koa higa mar 2016. Asebedo ga gi del mojony to pok nafwenyo ni tuo matuoya ni en mane. Koro nadhi ga dhi e osiptal kamano ka ok nang'eyo ni en tuo mane. Kotundo 2024 dwe mar aboro eka korka ifwenyo ni tuona ni en tuo mar cervical cancer. Kamano. Amor mar bedo kodi kendo amor gi chir ma intiere godo mondo mi wapuonjre kendo wayud kaka wanyalo jiwo weche mag dhi e weche mag screening, weche mag manyo thieth kotenore kod wach ma iwachonwa. Warwaki e chenro mar penj laktar. Erokamano. Asebedo kamanyo thieth chakre 2016 kaka nineno awachono. Kendo nadhi nyaka referral Kisumu. Ne gitemo pima 2021 ne gitemo pima ma ging'isa ni gibiro gona simu mondo mi adhi ang'i duoko. Kane watieko dweche dweche auchiel ne ok ayudo simu nochuna madok to ne ging'isa ni faenda olal ma koro nwachako wachako thieth kendo manyien. Koro kane wachako thieth kendo manyien kamano to wadhi adhiya wadhi adhiya ne wadhi gi jaduong'na e wiya ok nyal winjo gi ratego kok aluongo nyinge Pastor Philip Edward Odhiambo kama intie ang'e ni koro inena e, en jaduong' maratego kabisa kamoro amora manadhi e thieth nodhi koda kendo notudore gi nyithinda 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 manohera saidi chakre nyathi maduong' nyaka nyathi machogo e wiya ok nyal wil e, e nyodo mowuok e yien gin nyodo auchiel ma Nyasaye omiya kawuoyo gi Nyasaye omiya kamano ting'eyo ni adek ma Nyasaye omiya mane min gi gi wuon gi nodok koro an gi nyithindo ochiko gi nyikwayo apar gochiko mano ma Nyasaye omiya koro wasebedo ga gi jaduong' ka wamanyo thieth kamano ka otudore gi nyithinda kamano kamano koro 2024 nadhi e katudora gi wuoda maduong' miluongo ni Von V ma nyinge mong'ere go en Gaddafi to kona ni mama ringi idhi Kisumu mondo mi idhi ng'i ane kaka dang' thiedhi nadhi e specialist Kisumu e, kanopima to refer Eldoret Eldoret kuno ema nodhi oyude tuo ta e, gichak gigola Eldoret kuno ka gikela Nairobi ka kamano Mano en min japuonj, en ratego kendo en jalweny makedo kod kansa mar dhod nyodo wadendo kacha ni cervical cancer. Dwe mar achiel higa ka higa piny ngima wantiere ga kod chenro mwadendo ni a cervical cancer awareness month. Tiende ni wadwa ni mondo mi wago mbaka, wapuonjre, wayud jogo mosebedo kod chandruok, jogo mayudo thieth, lakteche molony mondo mi wabed kendo wang'i kaka wanyalo fwenyo chon nikech mana kaka iwinjo min japuonj wacho ni en wuoth mosebedo rabora. Kik wi wil ni omulo family mantiere machiegni kode. Chien kocha kane wago mbaka kotenore kod tuoche mopogore opogore mag kansa, daktari nowachonwa ber mar support mar family. Yiena mondo mi arwak daktari wa bende mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, kaeto mana kama min japuonj ochake godo no, kanye kama wabodhi godo nyime, omiyo kik idhi mabor kata matin. Daktari. Erokamano Ruth. Koro an luonga ni Dr. Primus Ochieng', koro an laktar ma thiedho tuoche mag kansa gi kaka ma min Gaddafi ne nigo. To an dala kucha Kano ma Nyamasaria. To Nairobi ka an e osiptal maduong' mar Kenyatta to gi private hospitals ma Nairobi ka be wawuothe wakonyo ji. Erokamano Ruth. Erokamano ahinya daktari, wamor ga mar bedo kodi kendo wa appreciate tich ma itiyo mar konyo oganda wa e yore mopogore opogore. En awareness month mar kansa mar dhod nyodo. Abo dok ir min Gaddafi bang'e, abo dok ir min japuonj bang'e. Kata kamano kapok wadonjo matut e kansa ni, wang'e ni dhod nyodo ni en fuoni kata en kama chal nade, tije maduong' en gang'o, kaeto wabro ng'iyo ane koro wadonjo matut e weche mar kansa ni nikech nyaka wachak ni ranyisi mage ma kineno tinyalo chich, en ang'o gini minyalo timo po nono ni chich kod, kod wabo dhi nyime kod go mbaka kod min Gaddafi. Daktari wachak gi kanyo. Erokamano kabisa. Koro tuo mar kansa mar nyodo ni en kansa mar ariyo mang'eny kabisa. Koro osiptende kaka mag public to en e namba achiel. Osiptende mag private gi to mar thuno e namba achiel. To en tuo mang'eny kendo aneno komedore, ok odog piny. To en kansa ma be berne ni oseyud kaluokore gi nonro ni onyalo bedo prevented. To ok onyal bedo prevented 100%, onya prevent matin nyalo bedo prevented. Pinje ma oko kaka Amerka gire tinde odok piny nikech giwacho ni gimosemiyo odok piny, mon mang'eny tinde nyuolo nyithindo matin to kendo mon mang'eny itimo ne gima iluongo ni HPV vaccination mi sani wadwa ni otim ne nyithiwa matindo. Sani to wayie kata ka in mama ma hiki tin ne 45 inyalo timni. Koro en gima medore ka kabisa kendo wathiedho ji mang'eny. Thieth ne be ok yot ahinya nikech thieth ne dwaro stima. To stima no samoro nyalo bedo gi side effect mang'eny. Kenya ka kuma waneno kong'enye kabisa en dala kucho. Nyanza to gi Western Province wan gi ji mang'eny ma konyo sana aeto yo Mombasa. Osene ni kuonde ma wang'e ni tuo mar ayaki nitie kendo bet ong'enye nikech ayaki gi kudni mar HPV ema kele mang'eny kabisa kabisa ma oingo kuonde moko. Gimomiyo kaka waneno kotin kabisa malo kucho ma kor jo Somali kocha nikech North Eastern, nikech North Eastern ayaki ber tine. To dweni en dwe ma duong' kabisa nikech ma en tuo ma hinyo jowa kendo thieth ne pok wabedo gi masinde mathiedhe ndalo kuno. Koro ber mondo wawuoye mondo ji ong'e kaka inyalo konygi. Thiedhe mar stima no onge Nyanza, onge, en mana Eldoret, en mana Nairobi, en Nakuru sani. Koro chuno ni jowa mang'eny, minewa mang'eny mayudo tuo ni chuno nyaka bi mana Nairobi. Ni penjo be ni nyodo to en kanye. Koro cervix kama tuo ni mako en part mar waluongo ni uterus. Uterus en mfuko ma nyathi dongo e iye. To cervix e kama nyathi kalo. Koro tijne en ka nyathi kalo kanyo kawuok kanyo. Koro kanyo ema tuo ni makoga kabisa. Iwachonwa ni ong'eny mokalo ahinya e gwengewa mag Kaluo, mano wabro teno gi kidi matin, wabo duoge bang'e nikech wadwa ni mondo mi watem wati gi chenro ni kata odoko ni thuolo tin, to watem wati kode kaka wanyalo mondo mi ogandawa obed aware nikech en awareness month, to nok wadwa ni dwe ni orum kapok wago mbaka. Moro kapok aduogo iri daktari, abo dok ir min Gaddafi ir min japuonj. Daktari seche, min Gaddafi seche mani chich ni nyaka bed ni gimoro rach ma iwuotho kimanyo thieth, ranyisi mage mani winje e dendi? E gima nokwongo tima ne anyalo dhi e monthly kata didek dwe. Kasetieko tachako atieko kata 1 week tadok. Koro kata kadhi luokora tawinjo ka aa luok to pod antiere gi harufu tawuoyo kenda. Awacho ni to harufu ma antiere godo ni. Koro kata ka nabedo piny kaka abet ni, to kapo ni ayukni kama tawinjo ka gima nitie kidonda moro iye. E kar nyodona no. Koro nachich. To chich na no ne pod aling' aling'a. Kato nitie nyathina moro machogo, en ema chieng' moro nowinjo harufu moro kuoma, to owuoyo gi nyara ma japuonj no, en nyako. Nyako no biro wuoyo koda tang'iso nyako no gima timore. Nikech koro wiya ne kuot nikech family na gin joma dongo. Kata ema koro wachake thieth. Nitiere nyamrerwa moro ma wiya ok nyal wil go, iluonge ni Scholastica Masune. En ema nomiyo koro tuo ni koro ifwenyo kuoma nikech ne nitiere NGOs moko nobiro e center wa moro kanyo. To biro e oda kanyo to ng'isa ni be inyalo yie mondo mi odhi opim ipimo min. Screening. Tayie koro ka wadhi to jogo penja to ka dipo ni oyudi gi gino to inyalo timo na. Koro tuo mako ng'ato E, tuo nyalo mako ng'ato koro an atiyo gi chir mondo mi okonya. Koro kane gipima te mane gifwenyo ni nyaka bed ni nitie. Taduogo aling' kendo kod gino higni 2 kendo. Ka aigno. Min japuonj wacho ni nochich nikech noneno remo mar dwe diriyo kata didek. Onyalo neno remo kaeto bang' juma, bang' ndalo moko to ochako neno. To nowinjo ka dende ok ber ahinya. Gima wawachoga e chenro mar penj laktar odiechieng' kodiechieng' ni chik iti ne dendi. Kaka ng'ama miyo, kaka ng'ama dichuo, ng'ato ang'ata maneno chenro ni wajiwore ga ni mondo mi ichik iti ne dendi. Nochich kotenore kod kata harufu mane owinjo kawuok ma bende ne miye wich kuot mokalo. Daktari kopogore kod remo mar dwe mawuok ding'eny dinuoya dinuoya, harufu mawuok, mage kendo gin ranyisi ma onego bed ni oganda ng'iyo kata koneno to nyalo chich ni nyaka bed ni gimoro rach mondo gimany konyruok. Erokamano Ruth. Koro ji mang'eny kabisa mabiro gwa irwa biro nikech remo. To kin ng'ama kaka pod neno remo dwe ka dwe, onyalo chanji nikech samoro remo ok bi ga ndalo mobiro ka, kata onya bedo mang'eny. Jok ma koro mine matindo ok ne remo to kineno ka remo chako biro ka remo nyicho ok biga. Nikech nitie higa mikisechopo to koro in e menopause remo ok bi. Mano onego chiji. Jok moko be biro nikech iyudo ni ing'ama mama tiyudo ka ibedo gi sida mar lach. Iyudo ka in lachni ni wang'i ga samoro, kata ilayo mang'eny, kata iyudo ni lachni ni bedo gi infection kaka tuo ma ji mang'eny boluoro machalo tuo mar nyach. Nyach mang'eny ibiro ni ka lach wang'i, kata ineno ka tutu wuok e kar lachno. Koro mago nitie jok mabiro mana kamago ni gin kar lachno ema ochando. Jok moko ineno ka rem ema gibedo go mang'eny kabisa. Ineno ka in ng'a rem omako iyi kabisa. Jok moko be en mana rem ma onding'i. Onding'i ni ema rami, onding'i ema rami seche te. Jok moko be en mana tutu. Ichalo ng'ama nigi tuoch mar nyach. Tutu ema wuok piny kata remo no ok wuogi. Koro opogore ji, opogore ji. Jok moko be biro ka koro osedhi kabisa ma iyudo ni ng'ama mama ionge gi sukari, to ionge gi pressure, to adundo ni ok ti. Iyudo gi gima iluongo ni renal failure. Koro mano onego ng'e ni to ang'o makele. Jok ma pod tin ma pod dwarore ni gichuo samoro iyudo ni kiriwori gi jaodi kata osiepni tiyudo ka in gi lit kabisa. Lit iwinjo ka nie iye kucho kabisa. Kata kiriwori gi jaodi kata ng'ama iriwori go no, remo wuok kabisa. Kata iwinjo ka bang' riwruok iwinjo ka in ga a lot of in gi discomfort mang'eny. Koro gik ma kamago e ok wawach ni en tuo to onego cheki nikech gik ma kama ok normal. To gima duong' kabisa kabisa kineno ka piny kuro kuon nyodo ineno ka nitie gima opogore. In gi pogruok. Ka en gi pogruok. En pogruok ok kaka pile pile. Ineno ka ok en kaka pile pile. Pogruok no ema nyalo nyisi sign ni gimoro ok dhi maber. Koro onego ng'i to ang'o marach no. Onya bedo tuo mar kansa, onya bedo tuo moro amora. Mago gin ranyisi nyakwar Ramogi Ajwang' ma kaka min Gaddafi opimonwa moko noneno kuome to ok duto te bende daktari owacho ni ok ni ranyisi gi duto te nyiso ni ng'ato nitiere kod tuo. Inyalo chich kendo inyalo temo mondo mi iyud konyruok. Wantiere kod picha maber mokalo, akwayo ni mondo mi ketni godo e screen nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi inene maber. Ineno picha no kaka okete maler, ponono ni remo wuok ma ok en kaka pile nyaka ichij gi dendi. Kaeto bende ineno ka gik moko wuok, wadendo ga ni discharge. Ng'iyane ni discharge no chal nade, en magolo harufu, en mabiro mang'eny, mabiro kod kido mopogore opogore kaka ne Dr. Ochieng' nyisowa, ma inyalo chich ni samoro nyalo bedo kata tuoche mag nyaye, moro ok gin tuoche mag nyaye. Hinyruok kata rem seche ma iriwori kod jaherani kata osiepni, mano bende en achiel kuom ranyisigo kaachiel kod remo manyalo wuok e sechego. Daktari opimonwa kacha ni weche mag rem kata olo pi mang'eny bende nyalo bede. Mago gimoko mathoth kapo nono ni chich, tem matek mondo mi ine laktar. Nyakwar Ramogi Ajwang', yienwa wakaw yueyo, ka waduogo to wadhi nyime kod chenro ni kik idhi mabor kik isudi kata matin. Your love story awaits this Valentine's Naview Travel. Join our exclusive couples Cape Town trip from February 13th to 17th, 2025. Delight in Valentine's picnic, dinner at Land and Sea, a winelands tour, a full day city tour, a peninsula tour, a cable car ride up Table Mountain, and exploring Bo-Kaap. All this in a 5-day adventure starting from $1,545 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa polepole plan ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakeloni nono maonge chudo kamoro amora ma intie ei pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0722 63 83 83 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Mata mayweyo gonya asebiro Koso dibedie kwero ema naketho kona Asebiro los kodawa Baba neno matek winja Mondo mi iyud wenda mar kaka Skiza Tune mari, idiyo star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Tich abich ka tich abich kochakore saa ang'wen otieno nyaka saa auchiel akelo ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel kod ajawa maliet pa. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nakoni ni wang'ni ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Aboy Handsome Mandawe Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokol Instrumental. To kod an Solomon Atito Kafaya Gudigudi. Ka wacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete mana ka. Wach maduong' ni chikiti ne dendi, dendi chal nade, en ang'o mineno ka opogore kata lokruok mane mantiere te matek mondo mi wamany kaka inyalo fwenyo ni to en ang'o matimore chon kapok odhi alanda. Dr. Chieng' nopimonwa nitiere samoro ma ng'ato dhi ka osedhi ma onya ahinya ma chandruok osebede ma koro thieth medo bedo matek mokalo. Daktari kapok wadhi matut ahinya, kuong inyiswa mana matin nono ni kidieny mar kansa ni inyalo thiedhe morum chuth koso onyalo bedo managed koso luwore kod stage kaeto kopogore kod mane jomage mantiere kod thuolo mamalo mar bedo kod kansa mar dhood nyodoni. Jok mabedo gi kansa mar dhood nyodoni mang'eny en mama. Mama. En ng'ama Kin ng'ama mama inyalo yude. To kuom joma mama nitie jok manyalo yude mohingo joma ok machielo. To kendo kae wapogo gi kuom ji ariyo. Nitie jok mayude nikech tuo miluongo ni HPV, virus kudni miluongo ni HPV. Ko HPV ne ok wang'eye chon. Mokwongo HPV en tuo ma ng'ato yudo ka iriwore gi ng'ama dichuo. To opogore kaka HIV ne biro kata mana gi nyath machielo gi. En mana ni skin contact no. Ka in kode e dendi to ka in e contact ng'ato e skin no onya bedo kuomi. En e tuo makelo ga puch cha. Ino samoro jok moko nigi puch piny ka kata puch, lakini puch to kel kansa. Mar ariyo en jok manigi tuo mag HIV. Jok manigi tuo HIV kata kosethiedhgi maber pod nyalo yude kendo yudega kabisa. Mar adek wanene kendo e jok ma obedo gi joma mine manigi nyithindo mang'eny. Koro nyithindo mang'eny ni onya bedo ka dhi kar mohingo 6 7. Jok ma nochako bedo gi nyithindo ka hikgi ni tin, kapod gitindo. Ka higni 13 4 kanyo thothgi yudo tuo ni moyudo. To lakini ok ochuno ywayo ndawa. To ywayo ndawa monwa mang'eny ma Afrika ka ok ti gi ndawa. Koro thothne en kure Ulaya kocha ma jogo bedo kode ahinya. Kibedo gi STD mang'eny, jok mabedo gi infection ma nyachgi mang'eny, bende iyudo ka nya bedo kode sana. To gi jok manigi osiepe mang'eny, iyudo ni ng'ama mama to kata mana gi osiepe 6 ma joma chuo. Iluongo ni multiple sexual partners. Mago be yude mohingo jok moko. Osewach ni tiyo gi muony yath ma mine muonyo kabisa mar contraceptive gi bende nyalo kele, kata jok matiyo gi coil. Coil onego itigo mana ndalo midware no, to ok onego iwe coil no iye. Kosetiyo kode ndalo ma koro hiki okalo kar yudo nyathi, onego igole. Koro ok onego weye. Koro magi gik moseyudi ni kele kabisa e jok mabedo ga kode kabisa. To ok ochuno. Nitie jok moseyudo manigi nyathi achiel, nochako bedo gi nyathi ka en higni 20 to pod ni kone onge gi HIV, HPV no be samoro en to onge go. Koro ok ong'e ng'ama nyalo yude to kin ng'ama mama inyalo yude. Tuo mar HPV ni ng'ato ang'ata nyalo ni kode. Thoth yude that contact to ng'ato ang'ata nyalo ni kode nikech en tuo ma kudni ka nie dendi ok ibed gi shida moro mar lach, ok ibedo gi shida mar rem, ok ibedo gi shida moro amora. Wacho ni en asymptomatic. To kata joma chuo mani kode onge gima giwinjo e dendgi. Omiyo ng'ato minya riworigo nya miyi mok iwinjo. Koro wawacho ga ni tuo mar HPV ni ng'ata ang'ata mosebedo koriwore gi ng'ato moro e ngimane en kode. Lakini ber achiel ni ka ichiemo maber, idak maber, immunity ne ni ber, to HPV no ibiro dak kode kanyo ma ok okel tuo no. Koro thieth mare luwore gi stage. To en kansa ma ji mang'eny chango ga. Ma kata kidhi e osiptandwa mar Kenyatta ma ji mang'eny biro yudo ni jok mane wathiedho kata mana higni 20 30 pod waneno. Ji chango kothiedhi maber. Thieth mare en mar stima, nyaka miyi stima maber, ma oko atime gi stima mar ariyo miluongo ni brachytherapy. Magi go te nwasetimo ne Mama Ruth. To gi yath moro imedo miluongo ni chemotherapy mana matin mondo make oti radiotherapy ni oti maber. Koro radiotherapy mar stima ni e tuo ne kabisa. Rach achiel ni stima radiotherapy mar stima no bech masin no ng'eny kabisa omiyo wan kodgi 12 e Kenya ka. To beche be ok yot nikech thieth ka thieth en eluf osiptende mang'eny chajo ji 6000 ka thieth. Joma mine watimo nega ndalo 25. Koro 25 kigo gi auchiel idhi mana 150,000. SHA sani chulo ne ji eluf 90. 3000 kuom thieth ka thieth 25,000 koro almost 75,000. Kochuno ni nyaka igol pesa ofuku mondo otimni. Masinde gi be tin kaka sani ma Kenyatta okethore, koro chuno ni ji mang'eny nyaka dhi mana e private. Kenyatta University Teaching Referral Hospital masin gi sani booking en dweche adi? 3. Omiyo ng'ama sani tuo ma nigi tuo ni mondo othiedhi maber, mondo ithiedhri chuno ni nyaka idhi e private. Koro private no e problem nikech thieth ne en stima to stima masinde gi tin e Kenya ka. Joma mang'eny dhi ga Eldoret. Rach mar thiedh stima en ni okawo ndalo. Ok en thieth midhi titimoni thieth achiel. En thieth mar dwe achiel. Koro kia owach ni ya Kisumo, ibiro Nairobi ka, idhi dak dwe achiel. Nikech en thieth ma pile pile pile. Kuom dwe achiel. Kuom dwe achiel. Ma ok dwa ni ilew. Ilewo mana chieng' ngeso gi chieng' Jumapil. Koro mokwongo nyaka ibed gi transport mar fare, nyaka idhi osiptal, osiptal be nyaka ichul. Thoth ji osiptende mang'eny ichulo 3000 ka SHA osechuloni. Koro to gi ng'ama tuo be samoro wawach ni idak kata mana Dandora kucho, to koro kidwa biro nyaka Kenyatta, kata idak mana Dandora kucho, idwa dhi nyaka KU kucho, ok en gima yot. To thoth ji chango, mano e berne. Kothiedhi maber, tichango gi thieth mar stima no. Mano en wach ma nyalo kelo geno. Daktari wacho kata ni thoth ji chango ka othiedhi thieth maber. En mana ni en thieth ma nengone ni malo. Ok ang'eyo kaka min Gaddafi osebedo katime to ang'eyo puonj mari e stage ma daktari puonjowa ka ni thothne stage ni kama stage 2 kamano kamano kamano. Min japuonj mari noyude stage adi? Mara noyude stage 2C. Kendo ka noyude C kamano, nodhi mogoya picha mano. Picha ne mane wadhi go wuoda ma Dafi nokawa motera ir Profesa Odongo. Odongo ema nomiyo Daktari Ochieng' mondo mi koro noketa e lwet Daktari Ochieng' mondo mi othiedha. Kamano. Daktari wacho ni noyude stage 2C. Yes. Wuothe kod stages gi mana kod gima timore e stage ka stage. Koro stage mokwongo en kaka ochakore, pod en mana kar kama iluongo ni cervix no. Koro thoth ji ka in ng'ama tin ithiedhi gi operation, igolo gino kabisa. Kogol gino jok matin ema ibo timne operation, inyalo wegi operation mano changi. Koro thothgi changore. Stage mar ariyo gi stage mar adek ithiedho gi machal. Koro stage mar ariyo nitie stage ariyo A, B, C, 3 be kamano e. Koro stage go gin thieth margi maduong' en wang'ogi giluongo ni radiotherapy no. Ma wang'one ni miyi stima no pile pile kuom ndalo 25. Koro stage mar ang'wen en thothne wamiyo ji chemotherapy to samoro be kendo imiyi thieth mar stima no. Thieth mar stima no emitiyo kode ahinya nikech sama ogolo remo no, stima nyalo miyo remo no timo ang'o? Rum. Ka in gi rem, stima no nyalo tieko rem. Koro ka nyisogi maber. Wantiere kod picha maber mokalo nyakwa Ramogi Ajwang'. Koro Wantiere wanya wacho ni mae en kama cervix, mae kama e dhod nyodo. Dhod nyodo no. Koro kae ma waluongo ni cervix, kae ma tuo no chakore ga. Koro chakore kae iye. Moko mae en stage mar okwongo no. Koro mae en igole agola titere. Tinde kin ng'ama tin ma pod dwaro nyuol, wanyalo golo cervix ni kende to bang'e inyuol anyuola. Chon to kane in kama tigolo mfuko na te, lakini tinde wanya golo ka kende, Professor Odongo Gere nyalo golo ka, aeto giwe kanyo ma pod inyuol anyuola. Koro stage mar koro kodhi kamano koro dhi e stage mar ariyo, koro stage mar ariyo chako wuok kanyo e. Koro ma ok nyal ng'ad nikech kong'ad to idhi ng'ad dendi no te. Koro ma en iwang'e mana gang'o? Gi stima. Koro stage ariyo, stage adek, stima. Stage ang'wen biweng'o, stage ang'wen moko imiyi chemotherapy. To kata mana stage ang'wen kothiedhe maber, thoth ji pod bet dak. Min Gaddafi yiene mondo mi aduogi iri. Seche ma noseyude ichako thieth, thieth chal kodi nade? Nikech iwacho ga nitiere side effects mang'eny, thieth, nitiere kaka ng'ato ol, kaachiel kod effects mang'eny mag thieth. Pimnwa ni mage ma ise experience to ere kaka ne handle gi? Side effect kanachako thieth to ne nitie side effect to gima nomora ni daktari ne nikoda machiegni. Daktari Ochieng' nomedo jiwa kojiwore gi nyithinda. Kendo kane nyithinda ogochone to ne o respond piyo piyo. To owacho ni mondo mi okel mama mondo mi ocheka. Notemo mondo mi okonya. Side effect ne nitie iya ne nyalo rama. Seche moko nanyalo neno ka gik moko kendo maricho wuok tapenje to oduoka. Daktari Ochieng' en daktari maber mong'eyo handle jatuo. Kendo en be mojiwa. Kata ka no oketa lwete to luoro nomaka ma akwaye thuolo ni miya juma achiel mondo adog dala. Nadok dala mondo mi koro ok adhi duogo. An gi chunya to nang'e ni ok adhi duogo. Ning'e ni idhi chuth. Ne chunya to kone joga ni a un Gen Z, un udhi chando mama, mama odog adoga dala mondo mi odhi ohore mos, ofund gige mondo oduogi nikech dweche ariyo ng'eny. Daktari nokonya kanyo, koro kanadhi dala to weche mane daktari owachona nomedo jiwa kata ng'ato ok owuoyo koda. Koro akwayo ni waduoki mondo mi wa deal gi daktari, aneno ka daktari cha daktari maber manyalo konya. Koro sama ne side effect nitiere no, kanadhi e lwete nitie anyalo paro chieng' moro ne iya rama saidi. Tamako lwete kamae takoni daktari konya, kik iweya ang'e ni ibiro konya in e Nyasacha. To gi Nyasaye bende nosiko ng'isa ni Nyasaye oheri. Daktari en daktari tochako kawo Nyasaye bochako keto kuoma. Nyasaye no ok ne wiye owilgo koda mok ojiwago. Koro daktari ne konya kendo nyithinda bende notemo jiwo. Nyithinda be temo jiwa. Ne gin gi paro achiel gi yie achiel. Koro ne gitiyo kamoro achiel gi daktari. Tiyo kamoro achiel gi daktari omiyo yot aneno kendo omiyo anyalo wacho ni Nyasaye okonya mana kaka daktari ne wacho ni Nyasaye okonyi. Kata ka nyocha itieko na thieth to daktari ochako onyisa ni Nyasaye oheri. In isechango. Nago erokamano ne daktari nikech nomedo jiwa. Kendo achako ago erokamano ni Professor Odongo nomiya daktari maber. Nomiya daktari maber ma daktari no otimona maber. Pod adhi wuoyo, daktari otimona maber kabisa. Kendo kata kwalemo to walamo ne family ne mondo Nyasaye orite omed miye ndalo mang'eny. Erokamano ahinya. Ang' nwakaw yueyo mana matin mondo mi waduogi. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Tugo koro eka iye ochacho. E party sapati. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Ai, onge gima waluoro bwana, ochiel chunye ni wakete pilo wacham. Ng'i ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. An ok ahero joma ohero walo. An ok ahero ng'at ma nyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 55 otieno mana e Ramogi TV. Material ma onge go en training tools, gik kaka puonj ji mondo oyie kod ni gini ber. Niwach wakenyoro koro en soft, koro nyaka wago kama ma pulp go ikre ma fibers koro bende wuok kendgi. Asto koro ineno kaka gin ka, nyocha abeto moko ka e, nyocha wase harvest moko ka. E manoseikore, ne gin aboro, manoseikore nyocha wase harvest ka, emiyo koro inwa ka gitin. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals. En achiedh nade ne Kenya bang' sirikand Amerika chungo sir ma osebedo kochiwo e lwenj kedo kod ayaki ka sirikand Kenya to ramo ni oikore moromo. To wan gi staff 560, 560 staff ma donors go chulogo pesa ma wachiwogo facilities wa. En midhiero ne ji ma osebedo ka tiyo gi riwruoge ma isiro gi piny Amerika ka koro moko tijegi ochung' bang' sirikandno chungo sir mage. Ang'o omiyo wang'na nyithindo? Nikech wach lowo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato. Eka 6 to an akawo eka 2. Kata ka nyidwa wang' document. Ok nyo wang'a wang'a document to nyithindo to we. Obila ma Homa Bay nono gima dinyo kel mach manyo wang'o monego nyithindo 2 e odgi e gweng' ma Ombok. Iwinjo ka min Gaddafi sik mulo family, iwinjo komulo Gaddafi, omulo japuonj, omulo jaode, omulo daktari, omulo family. Tiende ni nitiere support ma family onego bed ni chiwo. Jogo mantiere kod jatuo onego bed ni chiwo ne jatuo. Thothne iwinjo ka ji nyalo ol kendo ji nyalo jok. To seche ma intiere kod support nenore ni wuodhni nyalo bedo mayot matin. Kik wiyi wil ni wadhi yawo line bende mondo mi ka intiere kod penjo moro amora to penj daktari entiere e studio ka, intiere gi gimoro ma diher mondo mi min japuonj olerni bende entiere ka nikech en awareness month, wadwa ni ogandawa oyud ng'eyo kendo oyud puonj kowuok kuom jogo ma olony kendo ng'eyo wechegi maber. Daktari, kapok wadhi matut ahinya kapok adok ir min japuonj, mulna wach mar support mar family, mulna wach mar support mag jogo mantiere machiegni kod jatuo. En ni ober to otimo ang'o ne jatuo? Tuo mar kansa en tuo ma tek kabisa. Kendo en tuo ma mokwongo jatuo bedo gi luoro. To ka jatuo osebedo gi jiwo, then jok modak go bedo gi luoro. Koro tiende ni jok modak go dwaro ni mondo migi support, jatuo be dwaro support. To kendo onego iti gi daktari ma be konyi nikech thieth mar kansa be tek. En gi side effect mang'eny. Mae tuo ma ichako kitegno. To kaka idhi mbele gi thieth, ibedo mayom yom. Kendo inya paro ni to kansa ni matieki, kare thieth ema teri piny. Koro gigi onego bed ni communication bedo maber kabisa. Omiyo kuonde kaka pinje maoko, kansa sani ok thiedh gi daktar achiel, ithiedho gi lakteche ma tiyo together. Koro nitie lakteche ma gin tijgi en mana wuoyo gi jatuo, dwaro weche machandogi, wuoyo gi jo relatives, wuoyo gi family members. To gima duong' kabisa kaka karwa ka, onego wami jok ma nigi tuo mar kansa support kabisa. Nikech waneno jok momi support chango ga molo jok mok mi support. Joma omi support tieko thieth molo jok mok mi support. Jok mok omi support bedo gi sida mang'eny. Kaka radiotherapy ni komi kaka min Gaddafi wacho, nowinjo ka samoro nonya Iye bedo gi rame. ich ramo mipamna ni kansa noduogo. Iparo ni kansa no baro iyi, kare en na side effect mar thieth cha. Koro omiyo ka in kendi, inya wacho ni kara awe thieth nikech thieth ni nega. Ka in gi support, Support. Pod gibiro joli, gibiro dhiri ni wadhi adhiya. To mar ariyo, ng'e ni en thieth ma pile pile. To en thieth midhi e osiptal to korwaki ei ward. Ithiedhi tidok e ot. Chiemo, chiemo en very important. Sama ithiedhi no iol mok inya thiedho. Ichalo ng'ama iye odongo ma samoro idwaro rech. Kikelo ni Kokel rech rech, no be ok icham. idwaro gweno. Koro omiyo jok modak kodi nyaka understand mondo ong'e ni to ere kaka ginya miyi. Aeto kendo emotions ni iyudo ni jok ma ithiedho gi kansa gin jok ma samoro igi wang' piyo piyo kabisa. Gin gi a lot of emotion, moods to gi gik ma kamago. Koro dwaro ni mondo jok mibed go go gin jok ma understand bedo maber. Koro family support en very important. Aeto daktari ma be thiedhi onego ibed go close ma en go free. Nikech nitie luoro ma jotuo nigo mang'eny. Luoro gi wanya mana golo kwa explain ne jotuo gima timore nikech confusion ni en side effect koso tuo dhi mang'eny. Erokamano ahinya, daktari oleronwa maber mokalo. Nyakwara Mogeji wang' wayaw line, penj penjo duto te min Gaddafi biro jiwi, daktari bende biro medo puonjowa nikech en awareness month, adwa ni mondo mi oganda wa wang'e gigo matimore. Daktari ok ang'eyo ni seche ma side effects gi biro, kopogore kod bedo machiegni gi jatuo, un kaka lakteche udil ga kod side effects nang'o? To yiena mondo mi akawie simb Lydia kapok wadhi nyime. Lydia, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni penj laktar. Sama adhiye, sama hapo samoro gik moneno lil, mano tena nyiso na gik ma ok ber. Lydia, inyalo nuoyo penjo? Apenjo laktar niya, sama amako ich, taneno gik moko marochere kowuok, koro mano inyalo fweny nang'o laktar? Discharge. Mano in gi tuo miluongo ni candidiasis. Mano en tuo mar yeast. Koro en clinic midhiye gibo miyi yath mirwako piny kuchicho to tieke. Ong'eny sama ji nigi Sama mine pek. pek no. Kata inyalo miyi capsule timuonyo to tieke. Ne wang'iyo kacha kaka onego bed ni jotuo deal kod side effects kata bobiro ir min Gaddafi onyiswa ni ento no deal kodgi nang'o. Koro kaluwore gi side effect, koro side effect maneno ka biro mang'eny kabisa en kuor yor lach. Iyudo ni sani idhi mbele gi thieth no. Thoth ji biro nikech remo to gi rem. Koro kaka idhi mbele remo no rumo. Ka remo oserumo kata rem no be dok. Aeto iyudo ka ochako wang'o kama lach bede, dag lach. To gini biro ni gotieno kimadho chae to ok inindi. Sama tin iringo idhi layo. Sama tin iringo idhi layo. To kaka omedore ibo yudo ni ok mana ni layo to lachni be chako wang'i. Lachno wang'i ma kidhi kiwuok to wang'i. Tichalo ng'ama ok tiek lach. Koro mano en side effect mang'eny kabisa kendo nitie yath mamiyo ji maduoke piny. Mar ariyo, oko. Iyudo ka oko ni chako bedo marep rep. Jok moko nya dhi ma diew ma koro en diep. Jok moko be kama ok owuoke cha iyudo ka chako chalo gima walo wang'i. Ndhidho ni wang'i wang'i. Daktari nyalo yiena kawie simb James. James, hello, penj laktar. Hello, Ruth. Machiegni penj laktar. Ma iloso gi James Ogutu kawuok Kabondo Chiro kowuor. Machiegni James. Apenjo laktar niya, mokwongo kuong imos nagi. Amosogi. Koro apenjo laktar ni ka piny iyi samoro rami, inya chako neno daktari chon to onyalo konyi e yo machon. Kaka luwore gi tuo mar kansa no, maneno mar adek no. To koro ka samoro inyalo konyi ka inyalo gol gi sitima no, to ka samoro osechak timni thieth no to sitima odhi olal gi e kore. To inyalo tim nang'o? Mano ema pacha. Eh. Ng'ano ok awinje maber. Stima olal. E seche ma itimo ne ng'ato thieth daktari. Mano gima ber kamicha koro mano iluongo ni incident. E, en gima chalo ni mano chalo kaka accident otimore nikech kithiedho ng'ato e stima, stima no onego tim ang'o? Olal. To mano gima sano kotimore, ma gima kamano kotimore ikawe kaka accident maduong' ma nyaka obed reported ma gima kamano ok onego tim kendo nikech mano inya miyi nus mar dose. Masinde go be ka stima olal kochako kende onyalo miyi overdose. Koro masin no onego keti itieko kodi ma stima ok lal odog. Onego bed ni kama ithiedhi wabed gi backup. To ineno kaluwore gi sida ma wan go mag Masinde tin. matinde tin, samoro en masin mool, samoro en masin gi gine. Koro waneno ga ka gik ma kamago to mago gik miluongo ni accident nyaka bed reported. To wan gi jok moko ma ng'iyo masin giluongo ni physics, ginyalo dhi ma ging'e ni dose ma jatuo oyudo cha ne en excess kata otin. Kapod wantiere e masinde gi kapok wadok e side effects, adwa ni mondo mi adhi ir min Gaddafi, daktari. Kapok adhi kanyo yiena mondo mi akawie simu moro, nitiere line Okay. ka. Hallo, penj laktar. Hallo? Hello, Machiegni penj laktar. ma Jacqueline ka Machiegni Jacqueline. an Nakwayo ni mondo mi ukawna penjono kato uchwalnawa mondo mi wakony sa. Daktari ni wang'iyo kacha side effects mag thieth. Iwacho kacha ni olo pi nyalo bedo mang'eny, samoro oko nyalo lokore koro obed mareprep mokalo kaeto kar oko maduong' bende nyalo bedo ka gima rewre, ich nyalo bedo maremo kaka mar min Gaddafi. Tiwacho kacha ni side effect ka side effect nitiere kod thieth mare. To gi chemotherapy ma be sama omi mamiyo ji no. Chemotherapy e thieth mar cervix ok en mondo othiedh cancer no, to mondo olos kaka radiation tiyo cha oti maber. E, koro ojiwo thieth mar stima no. To en be onyalo miyo sama omiyi no inya winjo ka inyalo ng'ok, inya winjo kioli, jok moko matin yier wuok matin lakini tin kabisa. Ok owit ga yie wich, Ok owit ga yie kaka mitimo ne ji mar thuno. Kendo olo. Olo no ng'eny kabisa to olo no ng'eny sama ithiedhi to kata kotiek. Iyudo ni kiwuok e masin no, iwinjo mana kidwa ni mondo itim ang'o? Ayula moro mondo ikaw. E, samoro iyudo ka appetite be rumo, jok moko yudo ka dho chunyi koro wang'i samoro kabisa. Koro luwore kaka masin mithiedhi to kaka mithiedhi. Koro bang' nitie masinde moko ma chon ma pod sani private hospitals to onge to gin masinde machon. En to onyalo wang'o piny. E, ka piny kucha nyalo wang' kata ka Anyalo chok kawo nyalo simb wang' Eunice, kabisa. daktari. E. Eunice, hallo, penj laktar. Hello, Machiegni Eunice. napenjo laktar niya, an gi shida mar ich. Shida mar ich. Duong'na koni nitie seche mo ochwer achwera kamano. Koro sani en gima chwer achwera e weni cha. Kik ing'ad simu, daktari nyalo bedo kod penjo ma odwa ni mondo mi openji kapok oduoki maber. Daktari, Eunice nitiere kod chandruok ka nitiere kod penjo. E, koro Judy onego bed ni odhi e osiptal mondo ocheke maber nikech onya bedo tuoche kaka machal ga samoro onya bedo kata mana tuoche moko mawacho ni gynecological complication. Koro onego odhi e osiptal mondo laktar onene mondo opime maber. Inyalo pime kata mana gi ina, health center mang'eny pod inyalo pime ma inyalo pim matimne kata screening be. Koro jogo nyalo chako health center to nya dhi kata mana e referral hospital madongo. Koro shida ge go onego dhi e osiptal mondo ocheke. Wadog kuma ne wantiere. E, koro masinde machon ne wang'o ji iwacho ga ni stima no wang'o ji. E, onyalo wang'o kachiaki, onyalo wang'o kuma cho wuoke, mago be nyalo bedo. Nitimore kamano e. E, koro masinde masani e to ok wang' ji kamago e. Gin modern kendo gin gitemo thiedho mana kuma tuo no nitie. Koro side effect ma be nigine. To laktar onego neni week ka week ka ithiedhi gi thieth mar stima ni. Nikech en gi side effects mang'eny mopogore opogore kendo olo ji. Abo duogo ir min japuonj to akawie sim Benta mondi. Benta, hallo, penj laktar. Hello. Machiegni. Nyajimo mokwongo amosou e studio kanyo. Machiegni wamor. Penjo Warwaki. mara en ni an gi higni 49. Monego bed ni achiegni onego bed ni ase kata achiegni chopo e menopause. To nasebedo ni abedo e menopause chiegni almost 11 good months. To gino ochako duogona. Koro remo ni koduogona noduogona for almost a week mang'eny mang'eny modhiera nono. Bang'e no odogo chung'. Koro gima dhiera sani, obiro matin ka dot, onge. Matin ka dot, onge. To bathia korka chich. Lit nyajimo lit. Koro remo ni ema dhiera matin to lit. Lo apina moro onge, anana nomol, onding'a be ok awinji, remo ni ema chicha. Atim nang'o? An gi higni an agik chopo 50, adong' gi some months tachop 50. Intiere kanye Benta? Sani gi sani an Homa Bay, an Nairobi ka Mathare. Erokamano nya Benta. Erokamano Benta. Koro Benta ka Nairobi kae, kaka en Mathare, onya dhi Mama Lucy e osiptal machiegni kode. Onego cheke mondo opime, mondo ong'i tang'o miyo remo ni wuok. To kata kamano, samoro nya bedo ni ka idhi e menopause inya bedo gi complication mag remo gi remo biro to lal biro mang'eny biro to lal biro mang'eny. Koro ka laktar odhi mopime maber nyalo ng'e ni to en aena remo nikech odonjo e menopause no. Koso nitie sida moro monya bedo go. Remo nya wuok e gik mang'eny. Nitie tuo miluongo ni fibroids ma be ng'eny kuom joma mine. Ma en kar mfuko ma nyathi cha bedo gi gik mokuot okuot. Mapa ni be isewuoye ka. Wasewuoye. Ko fibroids no be nya kelo remo. Onya bedo gi gik mang'eny manya kelo remo. Koro ka laktar opimi maber motimo ni picha gi nonro makare koko yudo ni en ang'o. Min Gaddafi yiena mondo mi aduoge kuomi kuom dakika matin mokalo. Thoth ji oluor ga dhi timo screening. Thoth ji bende samoro nyalo neno gik moko e dendgi to ok odwa ni mondo mi okaw okang'. En ang'o ma diwach ne jogo ma samoro neno gik moko kata chich gi dendgi to ok gikaw okang'? Mokwongo Benta mowuoyo achien nadwa mondo mi anyise koneno penj laktar. Adwa nang'ise ni gik side effect moneno gendo an bende naneno. Koro ring matek mondo odhi e osiptal. Osiptal konyo ji. Kendo osiptal no osekonya momiyo unyalo nena kaka unena ni. Benta no ema koro aduoko ni side effect moneno go. Oringo odhi e osiptal kaka daktari owacho neno. An be gima anyalo nyiso jopiny ni tuo ni thiedho. Kendo gigolo luoro kuomgi. Sana sana e piny luowa. Tuo ma kamano nyalo mako ng'ama miyo to oparo ni mit ka ng'ato lawe. Mara odhi ka jalemo, mara nomadho yadh nyaluo. Mago ok bi konye. Oringo odhi e osiptal mondo ong'e ni stage ma entiere en stage maromo nade. Mondo mi okonye. Osiptal moro amora ma entiere go machiegni, oringi mondo odhi opime. Mondo ong'e mane manyalo jiwo go jopiny. Sana sana jo Nyanza wa kik mondo tho. Jo Nyanza wa kik mondo tho nikech tuo ni aneno ka ne entie Nyanza. To masinde bende onge Nyanza. Kaka Kisumu en Nyanza. Emomiyo jo Kisumu ne temo gaja, ne gitimona marach emomiyo atunde stage 2. Koro agombo ni mondo mi ng'ato ang'ata kata mantie e Nairobi ka onyalo dhi e osiptal moro amora kowinjo side effect moro amora mondo mi odhi okonye. Kochich gi dende. Kochich gi dende. Isetieko thieth min Gaddafi? Asetieko thieth. Kendo tarik 10 adok e klinik mondo dhi wawuo gi daktari chien. Kamano. Thuolo ema dang' maya wang'a. Aneno ka Bati ikore mar miyowa weche manyien. To kuma Bati ikore mar miyowa weche manyien, nadwa ni mondo wamule weche mag HPV, Human Papilloma Virus, ma bende daktari nowacho kacha ni ji duto te manyalo bedo nosebede achiel nyaka bedie ni inyalo yudo human HPV. Kae to wach mar vaccine bende nagombo mondo mi wawuoye mokalo. Thuolo ema dang' tama. To wach mogik ma daktari nyisowa en ang'o? Twak to kwatieko. Ka en gi nyathini ma nyako, dhi mondo timne vaccination HPV e school. Miye chanjo. Nikech okonyo. Osetiyo e pinje ma oko kuchicho, wan be onyalo mana tiyo. Ka ang'e ni osebedo gi weche mang'eny kuom wach HPV no. Kata sani mine ma higni tin gi 45 inyalo mi HPV vaccine no. Mar ariyo, watimuru screening nikech ma tuo moseyud ni kata pinje kaka India gi timo ne screening nokonyo kabisa. To screening ok en complicated, en na gima kaka daktari pimi e kaka inyalo pimi. Jok moseyudo tuo kaka min Gaddafi owacho, bi mondo thiedhu nikech nitiere masinde manya thiedhi machangi. Ka ng'ato dwa yudi, daktari nyalo yudi kanye? Onya yuda Kenyatta, onya yuda Nairobi West. To kuondego watiyo gi SHA kendo SHA konyo ji. Erokamano. Koro wabi Nairobi West, Nairobi West duong' daktari, Nairobi West kanye? Iluongo ni Sky Clinic. To Kenyatta inya biro Doctors Plaza number 46 kata mana Cancer Treatment Center piny kocha. Namba mar simu? Namba mar simu pod en hold. Erokamano ahinya Dr. Erokamano. Primus Ochieng', wamor ga mar bedo kodi. Odiechieng' kodiechieng' kibiro ipuonjo oganda wa wamor mokalo. Kata kamano nyakora Ramogi Ajwang', thuolo emomayowa wang'wa. To twagni ok rum ka, twagni ok wawegi ka. Tok twagni donje social media platforms. Wanyalo dhi Facebook page, Ramogi TV, hashtag penj laktar, kata Facebook page wa mar penj laktar. Donj kata X, donj Twitter, donj Instagram, ibo yudowa nikech wadwa ni wago mbaka kotenore kod wach mar HPV kaachiel kod vaccine. Min Gaddafi, chir emiloyo godo lweny. Waduoko ni erokamano kuom wuotho gi chir, kendo waduoko ne family ni erokamano kuom support magimiyi. Aneno kokel gi yawuoyi marateke. Gaddafi gini nitiere e studio ka kendo giteno mamagi. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar kamoro amora ma intiere. Daktari owacho ni en awareness month. Joma mine kichich gi dendi tem mondo mi idhi ng'i ane ni to chandruok nitiere kon mane. Ne mama Gaddafi min japuonj, erokamano ahinya. Ne Gaddafi gini wantiere kodgi e studio ka, erokamano. Ne daktari wa Dr. Primus, erokamano mang'eny. Ne Ernesto, mano en rawera mochung' ne weche mag picha e studio ka, kaachiel kod jogo mochung' ne weche taya, kaachiel kod ler. Kevin ochung' ne weche mag duol, kaachiel kod Obado ma bende ochung'nwa e weche mag en e director odiechieng' ma kawuono. Ne producer na Papecho Koth Nyameja, erokamano. An iluonga ni Ruth Otieno, kik wiyi wil ni ngima en mwandu, orit masani. Revisha and win big with the WRC Safari Rally 2025. Open or deposit into a KCB Gold Savings account and stand a chance to win. Revisha and feel the roar. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. Chieng' mane Ouko lal, ne wan kode ei dala kanyo. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. Muthoni ndiye alipanga hii kazi yote. My husband was not murdered on that 6th. And in Njera Nishetu. Sahi nimekanyaga moto. Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Wangari is not your average village girl. She rose up the ranks to become the Group Executive Director of Equity Group. I decided that I will empower my house manager completely. It was on a 3 billion balance sheet when I joined. By the time I left mid-year 2024, the balance sheet has gone to 1.8 trillion, according to the published results. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen. Citizen Digital. Bedo ni in ichal gi Meher ok onyiso ni in Meher. Suche machal gi mamani. In ka ionge chir. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dhow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ng'eni owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Erokamano nyakwa Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo ma kawuono arwakni machiegni e weche manyien mag ang'ich welo. An kae lo Trevor Ombija nyakwa Ramogi. Kaka en tich adek, odiechieng' mar 29 dwe mar 1 2025, geno mara ni iikori mar yudo weche manyien kaka waseikonigi e yo mong'ith kendo manimba mondo ibed gi ng'eyo kuom gik matimore oko mar odi, alwora mar gweng' miwuoke, kata mago mabende ni oko mar piny Kenya. Kamoro amora ma intie nyakwa Ramogi, yiena mondo arwakni machiegni mokwongo to wayud thuond weche. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals. En achiedh nade ne Kenya bang' sirikand Amerika chungo sir ma osebedo kochiwo e lwenj kedo kod ayaki ka sirikand Kenya to ramo ni oikore moromo. To wan gi staff 560, 560 staff ma donors go chulogo pesa ma ochiwogo facilities wa. En midhiero ne ji ma osebedo katiyo gi riwruoge ma isiro gi piny Amerika ka koro moko tijegi ochung' bang' sirikandno chungo sir mage. Ang'o omiyo wang'na nyithindo? Nikech wach lowo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato. Eka auchiel to an akawo eka ariyo. Kata ka nyidwa wang' document Ok nyo wang' awang'a document to nyithindo to we. Obila ma Homa Bay nono gima dinyo kel mach manyo wang'o monego nyithindo 2 e odgi e gweng' ma Ombok. Be thuolo matudri koda namba en 2 3 6 0 0 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @RamogiTVKE, YouTube Ramogi TV Kenya. Jaloko mare iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati Machiegni. Wachako gi motenore kod weche mag kaka jatend piny machon Uhuru Kenyatta oloso ewi wach mar chungo moko kuom sir mabiro e pacho ka owuok e piny Amerka. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta okwedo jotend pinje Afrika maywak tok piny Amerka wuodho sir ma piny Amerka ne pinje Afrika ma gisebedo ka giyudo ahinya to yore mag thieth. Uhuru moloso e romo mar thieth kadhowadh Nam Chumbi onyiedho ne jotend pinje Afrika konyisogi mondo giti kod mwandu ma gin godo e loso dongruok mag pinjego. Magi kata obedo ni sirikal ma pacho ka to nyiso geno ni Kenya ni kama ber kata tok chenro mag thieth mathoth chungi. Kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero, riwruok mar PEPFAR ma osebedo ka siro chenro mag thieth ne jotuo ma nigi kute mag ayaki oyudo ng'ikruok mar sir kendo koro ochungo chenro mage. I, Donald John Trump, do solemnly swear. Juma achiel kende tok jatend piny mar Amerka manyien Donald Trump donjo e telo kendo keto lokruoge mathoth motenore kod chungo sir ma pinje Afrika yudo e thiro tuoche mopogore. Liet mar chike ma kamago koro osechako seto ei pinje ma Kenya en achiel kuomgi. Sirikal ma pacho ka kata kamano onyiso oganda ni kik bed maluor kaluwore ni gin kod chenro mong'ith mar neno ni jotuo ahinya mani kod kute mag ayaki ok oyudo ng'ikruok moro amora. But I want to assure Kenyans that we have sufficient stocks of HIV commodities, be it antiretrovirals, be it the testing commodities. We have strengthened our supply chain pipeline in the last 1-2 years to ensure that at any given time we have more than 6 months of stock. Director mar thieth Patrick Amoth lero ni piny Kenya dhi maber e kedo gi kute mag ayaki kaluwore kod kaka idwaro gi pinje maoko. And we are on target in our 995 global targets, meaning 98% of Kenyan population know their HIV status, and out of those who know their HIV status, again 98% are on treatment. We are lagging behind in terms of viral suppression slightly. We are at 94% against a global target of 95%. And one of the biggest contributors to our failure to achieve the 95% in viral suppression is in regards to elimination of mother-to-child transmission of HIV. Magi timore kinde ma kembe ma ok mag sirikal mosebedo katayo chenro mag thieth misiro kod Amerka e pinje Afrika to koro osegoyo badgi piny kendo chungo chenro mathoth. E bwo chenro mar jatend piny Amerka motisi ni PEPFAR, ji milion 20 modagi kute mag ayaki yudo yedhe mag ARVs e pinje Afrika. E kwan ni ji 223,333 kawo yath pile ka pile, ka e kwan ni 7,445 gin nyithindo e bwo higni 15. Piny Kenya en achiel kuom pinje 7 madhi yudo lal maduong' tok chung sir ma kamano, kama ji 17,229 dhi koso yedhe mag gayo teko kute mag ayaki, ka e kwan ni 841 gin nyithindo. Piny mar South Africa en namba 1 kod ji mahewo 100,000 madhi koso yath. Iluwe machiegni kod piny Mozambique. Piny libamba mar Tanzania kod Uganda okawo namba 4 kod 5 kaka giluwore no. E namba 6 kod 7 wan kod Nigeria kod Zimbabwe ma dhano e kind 10,000 gi wiye dhi koso yath e piny ka piny. Kamano bende, AMFA lero ni mine mapek mohewo 600,000 osebedo ka yudo sir kuomgi. AMFA lero ni ponono 50% mar mine gi okonyore e bwo dweche 3 mabiro, nyithindo 235,987 inyalo bi nyuol gi kute mag ayaki. Ka ok kamano, kata mana pimo nyithindo matindo okimi bende ochungi. Jatend piny machon mar Kenya Uhuru Kenyatta kata kamano kwedo pinje Afrika kuom ywago reyo e wi omenda ma ok margi kojiwo pinje Afrika mondo oti kod mwandugi e dongore. Why are you crying? It's not your government, it's not your country. He has no reason to give you anything. I mean, you don't pay taxes in America. He is appealing to his people. Shauri yenu bana. This is a wake-up call for you to say, okay, what are we going to do to help ourselves? Instead of crying. Tujiulize, what are we going to do? Haya, ametoa hiyo pesa, sasa tutafanya namna gani jameni? What are we going to do? Yeah? To support ourselves. Because nobody is going to continue holding out a hand there to give you. It is time for us to use our resources for the right things. We are the ones who are using them for the wrong things. Yeah? The bullets and the guns we buy, we are not given for free. We buy them. And we're not buying them to go and fight wars off our shores. We are fighting our own people. Hapa hapa tu. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kodhi nyime nyako Ramogi en midhiero ni jotije mag riwruoge mopogore opogore ma isiro kod sirikal mar piny Amerika ka koro moko kuomgi osechungi e tich nikech chik ma sirikal ogolo mar chungo kony ma osebed kabiro kata kadhi ne pinje mag Afrika. E piny mangima sir mar Amerika kokalo kuom riwruok mar PEPFAR ochiwo tije ne ji maromo 271,229 ka Kenya kende maromo jotije 35,703 ondiki kendo chamo osara mowuok kuom sir mar piny Amerika. Judith Omondi lero mathoth. En kinde mar mudho ok ne jotuo ma odak kod kute mag ayaki kende, to nyaka ne jotije ma osebedo ka ondiki kod riwruoge ma ok mag piny owacho mayudo sir ka owuok e piny Amerka. Ka okalo kuom chenro mag PEPFAR, piny Amerka osebedo ka ondiko jotich maromo 271,229 machiwo sir ne jotuo man kod tuo mar ayaki, kansa kaachiel kod kahera. Jotije ma nyaka sani oseyudo oboke machungogi e tijgi kaluwore gi chik mane ochiwo wiye kogno kod jatelo masani mar piny Amerka Donald Trump, chik machungo sirgo kuom thuolo mar ndalo 90 kapok ogolo paro mare ma ogik. E piny Kenya, maromo jotich machiwo sir e yor thieth 35,703 ondik kod omenda mar sir mawuok e piny Amerka. Kuom magi 1,952 gin lakteche kod clinical officers, 1,234 gin nurses, 578 jopim mag laboratories, 340 joma tiyo e ute yedhe kaachiel gi 24,000 ma gin nyamrerwa. Gi ripot mar duoko jotijegi pacho, rem maduong' dhi neno e chenro mag chiwo thieth ne ji ma odak kod kute mag ayaki. To wan gi staff 560, 560 staff ma donors go chulo go pesa ma wachiwo go facilities wa ma gin almost 153 sites Kisumu ka mamiyo HIV services. Koro HIV services ema bo bedo mostly affected gi gigi nikech koro pasolend gi gin joma wasemiyo tich, joma oyudo tich gi partners gi gin gi salaries ma guaranteed nyaka February. Ka opogore kod jotije ma owito tijegi, ute thieth ma osebedo ka chiwo sir e laini bende iloro. Female sex workers, particularly mayudo services from our special populations, mago koro very affected nikech gin gi six, gin gi kuma gidhiga kaka ne Selika, Migosi, Meigo, gi clinics to Awasi. Koro mago nikech waonge pesa mag sustain nyaka walorgi ma wa transfer clients go kumoro nono. Director mar weche thieth e pacho kae Dr. Patrick Amoth kata kamano koni ute thieth mag piny owacho pod ni kod jotich mabiro konyo jotuogi maonge ng'ikruok. And remember that HIV services are offered in this country through more than 3,700 facilities. More than 90% of these facilities are public health facilities run by our county government, and therefore we think that we have sufficient capacity to be able to withstand that shock. E pinje mamoko kaka South Africa, man kod ji ma odhuro matiyo kod yedhe magayo kute mag ayaki, ni kod jotije maromo 13,800, Mozambique jotije 26,000, Nigeria jotije 19,000, kod Uganda man kod jochiw thieth 20,000 ma ondik kod PEPFAR e kind pinje mamoko. Judith Omondi, Ramogi TV. Wano pod motenore kod weche mag thieth nyako Ramogi. Jokanyo e sekta mar thieth e kaunti ma Kisumu chako kampen mar manyo jonyuol mane nyithindgi ok oyudo chanjo dweche 3 mokalo kane midhiero mar nok mag chanjo moting'o BCG, OPV e kind mamoko ne okwako Kenya. Chanjo ma kamago koro yudore e thoth kuonde mag yudo thieth e kaunti ma Kisumu, kaka ripota marwa Millicent Adhiambo koro miyowa ler bang' limo moko kuom ute thieth mayudore e kaunti ma Kisumu. E kar yudo thieth ma Nyalenda Health Center, mayudore e sub county ma Kisumu Central. Picha mako moko kuom mine mane nyithindgi ok oyudo chanjo sach nyuol ka oriedo lai kendo nyithindgi yudo chanjo. Jochiw thieth yango ni chenro no koro dhi nyime tok chanjo duogo kaluwore kod okang' ma sani gikawo e timo kampen mar manyo nyithindo mane okoso chanjo diere mane chanjo oduono. E kampen ma kamano, giyango ni gimakore kod migawo mong'ere kaka PATH ka giwuotho e mier mar chanjo nyithindo kendo gimanyo jonyuol e yor ong'we yamo mondo oduok nyithindo e osiptal omi chanjogo ma ok olewo. Chakre first week of December nwachako campaign under partnership gi PATH. Koro PATH ne support nwa jok madhi oko gi mondo otim campaign ni mondo many mine mane ok otieko chanjo gi. So we've been doing that on weekly basis. Every week nitie staffs madhi oko mondo many mine mane nyithindegi ok otieko chanjo gi eki. Koro ma wayudo nembni mag, mag simu bende waluongo. Moko kuom jonyuol mane ochopo mondo nyithindgi oyud chanjo tok luongogi kendo koro kwayo piny owacho mondo one ni chanjo ochwal moromo e kuonde yudo thieth sama gikonyore nimar giyudo pek mopogore e dok e od thieth kendo kaluwore kod nengo ngima moridore. An adakwa mana sirikal ni mondo gikelnwa yedhego piyo ma kwanyuol kik wadang'ni e osiptal omiwago immediately bang' nyuol. Dong dang'ni mar sama tin onge idog ot kendo ichak ichiki ichak iduogi koro miyowa shida. Apisa mar thieth e kaunti ma Kisumu Florence Akech koro jiwo jonyuol mane nyithindgi ok oyudo chanjo mondo ochop e kuonde yudo thieth mapiyo koyango ni chanjo kaka mar BCG kod mamoko nitie ka bende gigeno ni moko mapok obiro dhi donjo dwe manyien. Nyocha wayudo 55,000 doses mag BCG vaccine. Nyithindo mane ok oyudo chanjo ndalo mane waonge chanjo e dwe mar 10, 11, 12 gi January kaka nyo wachako obi osiptende wa te nikech BCG sani nitie. Kapo ni ne ok iyudo, nonyisi ni iduog bang'e to dhi osiptal mondo iyud chanjo no. Sani wantie go e facilities wa te sani. OPV mar polio gi rota wantiere go to stock gi odok piny lakini wadhi yudo juma manyien. Tetanus diphtheria to wasebedo kwaonge go chakre December to wan gi geno ni wabro yudo sama itimo the quarterly distribution. Koro wan gi geno ni kaka sirikal owacho wabro yudo vaccines kendo osiptende wabro bedo gi vaccines moromo. To sani to wan gi vaccines manyalo romo nyithindwa. Magi biro tok midhiero mar nok chanjo kaka mar BCG neno pacho ka dweche 3 mokalo ka koro jokanyo wuok oko mar timo kampen e neno ni nyithindo mane ok oyudo chanjogo omi chanjo kaka yor golo ngimagi e andaki. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kowuok e weche mag thieth kaachiel kuma otenore gi weche mag yien nyaka Ramogi wadonjie ma ng'iyo weche mag arita. Nyithindo 2 owang' ma ok nyal yang gi e masira mar mach e gwenge mag Ombok Lambwe Central e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Mach ma ichich ni nobiro kaluwore gi wach ywaruok mar lowo e kind anyuola. Familia nowacho ni gisebedo ka giyudo bwok e wi wach lowo ma koro ne okelo tho mar nyithindo 2go ma johigni 3. Ali Abich ni kod siganani. E dala Christopher Tieno, jogweng' mane kod mirima kod chuny lit ne yuoro mar chuwangi masira mar mach mano wang'o nyithindo 2 ma johigni 3 mok nyal yangi. Mach michich ni ne omoki kaluwore gi ywaruok mar lowo mosebedo e kind familia no. Nyithindo 2 go machiel en wuod Christopher kaachiel kod nyakware ne owe e odni odhiambo manyoro ka jonyuolgi ne odhi e chiro ema gie kindeno mach ne omuoch mowang'ogi. Wuon dala ne wacho ni tho mar nyithindo 2 go obiro kaluwore kod ywaruok mar lowo mosebedo ka gidore e kindgi kendo gisebedo ka giyudo bwok e ngimagi. Kanyo wawe nyithindo dala ka wawuok wadhi Kipasi, min ot nyodong' kendo en be nyodhi chiro malela kadiyo to ka Kipasi to nyaromo gi masira mane ok ang'eyo ka oda wang'. To kanyoro achopo machiegni to aneno ka iro wuok tawacho ni jowa owang'ona nyithindo e ot nikech nyo en wach ma nyo asewinjo kanyo wan gi weche mag lowo mane wuon ouso gi ng'ato to lobno nya duoko pesa mondo akaw eka 2 to lowo no osebedo gi ywaruok ma chief nyo wasebedo gi surveyor to pod nyo giwacho mani Dhano nyaka tho. E kinde masirano, mwandu te mana nie odni bende nowang' molokore buru maonge gima noresi kata achiel. Ka owuoro gimomiyo ywaruok e wach lowo ne nyalo miyo nyithindo maonge ketho tho e yo maket gi mano, ka odwa ni obila otim nonro matut e wachno. Ang'o omiyo wang'na nyithindo? Nikech wach lowo manyiewo ma babawa nouso gi ng'ato. Eka auchiel to an akawo eka ariyo. Kata ka nyidwa wang' document. Ok nyo wang' awang'a document to nyithindo to we. Ne okawa gi wuoro. Ni ang'o miwang'o nyithindo maonge gi ketho? To an monego nega. Min ode Mary Atieno wacho ni achijego ne omoko mach gi e tok ot kaeto giloro ne nyithindogo eka e odni ema nomiyo giwang' mok nyal yang-gi ka oko ni kuom thuolo malach gisebedo ka giyudo bwok e ngimagi. Ang'eyo ni gin ema giwang'ona ot gi nyithindo e ot to litna ndi litna nikech nyithindogi asethagora godo mogik kamogikeno. Nyathi nyara no nyara nonyuol ka ni attachment waondo to no en siala e college. Ruoth ma Lambwe Central oyango ni lipot ewi bwok ma familia no osebedo ka yudo ne osechopo e ofisgi kendo ne gisetemo kawo okang' mar temo pie weche ka ok ni okang' mar wang'o odni kod nyithindo e iye ok en gima owinjore kendo achije mitudo kod timni ibiro logo dwaro mar duond chik. Jago ma nyathine nyithinde nyowang' ariyo e ot nogochona on Monday ni familia gi othreaten ngimane ong'ise ni ibiro nege. Koro gima duong' madwa ni mondo ang'is community ni en ni disputes kata chwanyruok moro amora ok nyal bedo solved ka ng'ato okawo chik e lwete. Kata de bed ni ng'ato nokosoni e yo moro amora, nitiere authorities moro amora minyalo ringo tidhi ire. Ng'ato ka ng'ato nigi hakia mare. Maendi en dala Christopher kama masira mar mach notimore koweyo konego nyithindo ariyo mowang' mok nyal yangi. Familia ni kaachiel kod jogweng' kwayo tend obila mondo otim nonro margi kendo maki achije michich ni nokelo masirani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi en wach ma bende miyo ji chunygi bwok. Gima duong' ni kapo ni nitiere pogruok e paro kata imanyo yo madikel godo kwe, kaber to kik rwake nyithindo maonge kod ng'eyo moro amora kuom gima timore kata e yor anyali kata e yor chulo kuor. Nyakwar Ramogi ka wawere kod mago to wang'iyo motende kod weche mag siasa. Jalup jatend piny Kithure Kindiki onyiso mane en jalup jatend piny ma pacho ka Rigathi Gachagua ni oweyo bwogi gi wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo e telo mana kuom thuolo mar higni abich kende. Kindiki manenore kama osebedo kaluwo twak ma Gachagua osebedo kagolo owacho ni ok obi kwedo sirikal kaka jomoko osebedo kanyise. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nigi ler ewi siganani. E limbe mare e kaunti ma Tharaka Nithi, jalup jatend piny Kithure Kindiki ogolo koke kendo soko wang' Rigathi Gachagua e wach mar ni jatend piny William Ruto biro bedo e telo kuom higni abich kende. Owacho ni ok gibiro yie ng'ama nitiere oko mar pap siemnegi kaka onego gicheng adhula mar telo. There was somebody in this office. Today he's not here. Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president. As if that is an achievement. Situtishe ati rais a one-term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. Kindiki manenore ma osebedo kapimo josiasa ma pacho ka kod Angoch Tiang' owacho ni ok obiro seyo sirikal ma otiye ka olero ni mano ok en ng'ama en bende pingo sirikal ok tije. Wale wengine wananiambia sijui pinga rais kama fulani. I think they are addressing the wrong person. Yeah. Maybe they are talking to somebody else. Sio mimi. Wale wanataka kuoppose rais watoke nje wajoin Kalonzo, Wajakoya na hiyo timu ingine waanze kuoppose wakiwa huko nje. There is no problem. But you cannot be a deputy president and sabotaging the same government or a minister flying a flag and then you are sabotaging the same administration. Not possible. So tafuta na hao wengine, hiyo group ingine, mutupige mkiwa nje, we are ready for you. Na tutawajibu sana saa hii, tutakutana huko mbele. Korka kore, jatend migawo mar lowo kod chenro mag boma Alice Wahome okone Gachagua mondo ondik lipot kod duol mar EACC manono mibadhi kapo ni en kod adier gi weche manyocha owacho ni mibadhi ogoyo tach e sirikal. The other day I was very saddened by former Deputy President's statements. He has forgotten that he was part of the team. He has forgotten that he has launched some of these projects himself, alone or jointly with His Excellency the President. And he was our champion. Were his eyes closed that time? Let us be candid and honest, even at that high level. So for somebody at the level of my deputy president, former deputy president, to tell Kenyans that there is somewhere my ministry is sitting behind the scenes and making some illegal contracts, I would want him to tell the EACC where is that, who happened to be there, so that then they can help me to deal with that as a corruption issue. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Yokoromogi wakawo yueyo marwa mokwongo dakika en 22 bang' sa 1 mar odhiambo. Weche manyien mag Ang'ichwelo e Ramogi TV kamoro amora ma intie. We ang'iye moko kuom ote ma wuoro ka mondo awinji ni to wacho nade. Ramogi TV neno maler ahinya. Ng'ato penjo ni koro nyithindo nigi ketho mane yawa lit by a lot. Mano iluongo ni Atieno Toto Sandor e Nairobi ka entiere K South. Erokamano ahinya pani mano Kariobangi South. Ma an Asugo Jakatolo, an to awacho ni ng'amowang'o odno kawne action mapiyo, to ka ok kamano to kare okay. Mano ok adhi tieko somo. Aya, Odhiambo Owawa wuod Jabagre wacho ni waneno Ramogi TV maler ahinya. Gima omako dhoga en wach wang'o nyithindo ma innocent. Wach lowo ola koro nyithindo to koro be ilaro godo lowo. Ok nyisa nyingi ni in ng'awa. Erokamano ahinya Fredo oko uko Jakanyadoto Sodo. Ramogi wuonwa uru gi jo Kenya Power bade Mandhiwa sub county. Pol mar stima nyocha ogore piny dweche adek to koro pok gitimo mano mar duoke kata okang' moro amora mar duoke. Okay, mano be wach yawago. Aneno ka endika okelo wach ma Jakiranda ng'isa ni Bahati akete Ramogi TV. Ng'ama owang'o dala monego nyithindo go achayo kabisa. Ramogi TV to ler kendo amorgo. Erokamano bende. Bahati atimo mos ne joma owito nyithindo e mach ma kakni no. Opiyo Ndwari wacho kamano. Kasto Pastor Jojo iluongo ni Reverend Jojo Bapat Gweng' wacho ni awuoro kaka jatend piny Amerika Trump wuok mager. Koro sani ji biro chomo kama chalo nade. Koro ni otek mano Pat Gweng'. Makamu wa makamu koni Bahati. Kenya ka nitiere gi pesa mang'eny ma ka ji oweyo aweya corruption kata mibadhi to pes mag nyiewo yedhe kamoting'o ARVs yudore ayuda. Omiyo koro jo Kenya kaachiel kod telo ji nyaka koro bed ni giwere kod weche mag corruption kata mibadhi, kendo jo Kenya ywa wigi ka gidwa ni mondo mi gires ngimagi, kik girit kony mawuok e pinje maoko. Okay, erokamano ahinya Makamu wa Makamu. Jaro Soja bende kona nena yo makare nitiere St. Michael Transport Office Makongeni. Gintie kod Engineer Mike Musa tiego mano Gor Mahia third patron wacho ni gintie yo makare. Nyakwara Mogi nyisa ni thuolo mar dhi e yweyo en ma dakika 24 bang' sa 1 kaduogo pod an gi weche mathoth e weche manyien mag Ang'ichwelo. Ma en Ramogi TV. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get mbogi yako kusign up na waplace bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now usisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te mag goyo wi tado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos mos kata lipa polepole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Ka bende chak higa manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakeloni nono maonge chudo kamoro amora ma intie e pacho ka nyaka e dhoot. Ywanwa tol e 0722 63 83 8 3 kata inyalo timo oda mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka luw. Kopogore gi mo mwayudo e yien, obokegi kata branches gigi itiyogo ahinya e gero udi. Machiegni kendo nyako Ramogi, okang' ma piny owacho mar Amerika okawo mar chungo sir e weche mag thieth ahinya to kotenore kod kute mag ayaki medo nyuolo kihondko e piny mangima. E kar dak ma Kibra, jopiny ahinya to mago man kod tuono chunygi goyo kibikibi kaka gibiro yudo yath kaponi chikno omedo chwere. Jafwambo marwa Eric Owenga noluwo wachni kendo omiyowa ripot. E kar dak ma Kibra ji odich kendo oganda dhi nyime gi dwaro mar loko ngimagi kaka pile. Bang' chopo kae, oganda rwakowa kod ilo, ka sapar ochimo e od Benta Agola. Benta en jadak ma Kibra kuom thuolo malach kendo osekedo gi kute mag ayaki. E ode kae bende odak gi rawera machielo ma okonyo, ma en japuonjre e skul sekondar ma Upper Hill to bende kedo kod kute mag ayaki. Ma kaponi yedhgi nyalo bedo ni onge atol atol, to anyalo tho. Yani, dikoro ni onge kama ng'ato nyalo wacho niya, ni kawuono owinjo ni yath inyiewo Kenyatta, adhi anyiew yath Kenyatta. Miyo ni en achiel kuom oganda jo Kenya milion 1.4 ma odak kod midhusi mar ayaki. Yedhe ma imuonyogi ema osemiyogi geno kendo konye chwalo kinde. To ere kaka ne ofwenyo ni en kod kutegi? Asebedo positive for the last 24 years. Nang'e status na ka na expect nyathina mar 4 mo graduate ni the year 2000. Ema nang'eyo I was nan gi 6 months pregnancy. So the government no launch mandatory test mane nyaka wabed tested. Tok jatend piny Amerika Donald Trump chungo wach mar siro weche ma otenore kod thieth mar ayaki, Benta dhoge omoko kowacho ni oganda man gi kute mag ayaki e kar dagni biro winjo matek kaluwore ni bende ni kod nok mar yuto. Kata gima ng'ato chame maonge. Kata gima ng'ato chame maonge. Nyithindo gi anyisogi ni wa take breakfast, wariyo godiechieng', wachiemo godhiambo. Kata ka gima icham lunch time ema onge. Koro yath konyisi ni dhi nyiew, ang' inyiew. Midhiero ma koro omako Benta ni ok en kende. Jane Akinyi bende osebedo ka kedo motegno kod tuoni kuom thuolo maromo higni 25. An awuon amuonyo yath. Asemuonyo yath for the last 5 years now. Since 2000. Okay, nyocha ang'iyo kimiya yath mar dweche 6. Sani onego bed ni adhi e klinik dwe mar 3. What about kadhi? Timiyi yath mar, inyisi ni yath onge kata imiyi yath mar 1 week. Psychologically adhi bedo affected. Kata kodoko ni piny owacho mar Kenya to temo hoyo chuny jotuo ma thurka nitie geno. To mano chalo mana yamo mokalo kendo gino miyo gi luoro sidang'. To gima dhi kuongo negowa en gima akia luonge nade gi dholuo, mental health, psychological effect. Gino dhi affect our brain. Mentally, we are going to be affected. But apparently there is no drugs for the next, for the rest of your life. My appeal to Trump, kata government mar Kenya, e wach health kik onego tugo. E wach health kik onego gikete propaganda. Nikech ma ngima ng'ato, ma ngima ji. Kaparo 1999, ji nigologa ko ng'ato tho tiiko gi jwala. Ma nokelo luoro ir ji. To sani chakre nyaka ne USAID chak donjo e Afrika kata e Kenya ka, information ji oseyudo. Ji oseng'eyo kaka dak gi HIV. Eric Owenga, Ramogi TV, Kibra, Nairobi County. Kowere gi mago, jolweny maromo 13 ma Afrika ma milambo negi e rakruok mager ma obedo kata mosebedo kadhi nyime e kind kweth njore ma idendo ni M23, jolweny mag piny Democratic Republic of Congo kaachiel kod jolweny mosebedo katemo keto arita e piny mar DRC. Ma timore e kinde ma riwruok mar pinje Afrika ogolo chik mondo jolweny mag M23 kod jolweny mamoko owuog DRC. Jatend pinyno Felix Tshisekedi to owacho ni ok obi yuoro e romo ma ochan gi jatend piny Kenya William Ruto mar kelo kwe. Lydia Okeyo nigi ler. Rakruok mager ma osebedo e kind kweth njore mar M23 kod jolweny ma piny Democratic Republic of Congo kanyakla gi jolweny mamoko maya e piny Afrika ma milambo donjo odiechienge mar adek ka kwan jolweny maromo 13 maya e piny Afrika ma milambo osewito ngimagi. Matimore e kinde ma kwan mathoth mar oganda medo dar kawuok e miechgi e piny mar DRC mar manyo kuonde dak mamoko. Kaka yor kelo kwe kendo tieko lwenyno, jatend piny Kenya William Ruto ne ochano bago romo mar kelo kwe e kind piny mar DRC gi Rwanda. Romo manowinjo yore gi jatend piny Rwanda Paul Kagame kod jatend piny DRC Felix Tshisekedi ma nyaka sani oramo ni ok obi yuoro ngang' e romo ma kamano. Riwruok mar pinje Afrika AU ogolo chik mondo omi jolweny duto manie piny DRC kaachiel gi kweth njore mag M23 owuog e pinyno, ka bende okwayo pinje ariyogo DRC gi Rwanda mondo omi omany yor kelo kwe e kindgi. AU bende okwedo sir moro amora mar gi lweny ma osebed ka imiyo kweth njore mar M23 kod jolweny mamoko ka owacho ni magi ema osebedo ka nyawo lweny makamano, ka koro ogolo chik mondo mi chung kony makamago. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jodak e gwenge mag Magena e ward ma Kakrao, Suna East ywago medruok mar rochruok mar arita kwe e gwengego. Nyaka sani nitiere ji 2 mane ochadhi kod beti ma pod dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma St. Joseph Ombo Mission Hospital. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler mathoth kowuok Migori. Kuom kinde mar dwe achiel, jodak e gwego mag Magina e wodno ma Kakrao e sub-county ma Suna East ok oseng'eyo kwe kaluwore kod rochruok mag arita kwe ma ijimbo kod kweth mar jonjore ma osewuok ka tong'o oganda kendo koro kwalo mwandugi. Sol Okoth ma japuonjre e mbalariany mar Dedan Kimathi kaachiel kod Stephen Odoyo ma bende dhi nyime kod yudo thieth e osiptalno mar St. Joseph Ombo bang' ne otong'gi kod kweth mar jonjore ma onore e gwenge mag Magina gin ranyisi mar rochruok mag arita kwe. Nyaka tenants ma kanyo osewuok akono ni bana mnifungulie mlango na wao one of the guy ne ni kanyo kona ni mazee tuwezi fungua mlango ni usiku. Chalo yor kuo gin ma joma maji. Tongi marach but kaka ne gichopo e osiptal nwa manage masani gin sawa. Achiel wasegolo modhi dala, machielo ni be ka wigni pok orumo pod wadhi gole. Sol Okoth kod anyuolagi moko 3 ne oriko wuok e arita mar liel kar sa 6 mar otieno mar tarik 21 mar dweni e kinde mane kweth mar ji 4 mane omane kod gige lweny ne omonjogi. Koro nwadhi e budho ne an gi madhe gini kaloko ng'iya ni taneno a team of 4 manigi bede te wakono madhina gini ni madhe ringuru. Koro kaka gigoya torch ji 2 to ji 2 oseng'awo beti. Na have no otherwise luth ne an godo. Nwadonjo donjo mana kuomgi gi ludha ni an bende. Okoth ne otemo kedo kod jonjoregi, kata kamano jonjoregi ne oduogo ohinge kod muya kendo ne otong'e marach. Joka koro dhi ola, koro achiel kuomgi wacho ni bwana nyieni kedo kodwa matek manade to ng'ut nyieni. E otieno mane monji ne otimore, Okoth wacho ni achiel kuom mine mabende oriko ne gintiere godo kane giwuok e liel kanyo ne obambi kod jonjoregi 3. One of the ladies mane wan godogo, achiel nodhi obedo raped. Sama girepe ni to gipenje ni Sol wat ni nade. To mean ni magi joma nong'eya kabisa to an be at the end nadhi ang'eyo ng'at achiel, nafwenyo ng'at achiel. E otieno achiel tarik 21 mar dweni, Stephen Odoyo ma bende ne owuok e arita mar liel achielno bende ne omonji kendo ne otong' marach kod jonjore ma oriko noyudo ka ne omonjo dala moro kama bende ne gitemo kwalo mwandu. Kara ne giteko ji ot kanyo gi masimbe pesa. Koro giwe ni nwayuoro nikech yo kalo ei dalano ne. Koro ne giwe ni wayuoro. To Ng'at achiel otugore mana ni Nyasaye achiel kawuono jogi negowa. Mano e gima nowacho to go toch kuoma. Joma ne wan go ringo ji ariyo, adong' ng'at achiel. To gichwada gi luth e wiya ka. Kogone to aneno beti to adhi nadhi geng'o. Tema okalo gi lweta. Kweth mar jonjoregi iwacho ni bende yande ne omonjo jalup chief e gwego ma Kakrao e kinde mane oriko nodhi mako achiel kuom achijego. Jodak ma Magina wacho ni monj ma kamae osebedo ka medore kendo kwan ji mathoth osemonji ka moko bende osetong' ka dwaro margi maduong' en ni arita kwe koro onego wuog oko kendo ting' malo chenrogo mag arita kwe. Gweng' kanyo osebedo marach, ok ober ahinya kama koro gikeni to wata wan koro osemiyo waluoro nikech sama wan godo ni nyathi ok nyal wuok dhi skul sa 11. Ruoth ma Kojol Mut location ma Suna North Wycliffe Onyango wacho ni achije 4 osemaki ka otenre kod monjgi kendo gidhi nyime kod timo apedha. Onyango ni okwayo oganda mondo koti machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod kweth mag njoregi ma osebedo ka koro sandogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi nyime wadonjo e weche mag ohala kama Jimmy Warui mawuok e kaunti ma Kiambu e jaloch mokwongo mag tugo mar goyo punda mar pata pata. Warui oloyo siling 703,800 bang' tugo gi siling 140 kende. Warui ma en jahera matene mar tugo mar Aviator ne temo hape e tugono manyien kendo hape ne oleng'ore. Oyango ni ochano tiyo gi omendano e bero ngimane kod siro familia mare. Patapata.com en kar tugo mar goyo punda ma sani medo yudo huma kaluwore gi yot mare kod ber mogundho. Patapata nilipata kwa besti yangu, alinitumia link kwa WhatsApp, akaniambia kuna bet insight imeanza company, hebu jaribu, jaribu uone kama utaomoka na mbugi. Sasa hapo ndio nilijaribu, nika login, alafu ndio nikapata bonus, kupata bonus, nikicheza, nilikuwa nimejaribu mara kadhaa kadhaa. Hiyo siku moja ndio nimeingia, nikaekelea both side, kuekelea ndio nilipata mara ya kwanza nikatoa cash out ya kwanza ikiwa 88k kutoka best yangu akanitatua hapo nje, nikaacha simu hapo. Kurudi ndio nilipata ingine imeenda sana. Ku cash out nikaona pata 685. Hapo ndio nilistuka kwanza, nikakaa chini. Patapata ni the newest best betting sites in Kenya. Tuna offer casino games, fast games and crash games. Kwa Patapata unaweza jishindia within seconds. Imagine ushinde mita within 1 second. Deal gani poa unaweza pata kama sio Patapata? Every Saturday kuna Super Sato ambayo ukideposit you get double of your stake. Which other betting site can offer all these? Koro mogo wadhi e yweyo machielo mana machuok kende. Patrick Ominde mar Kisumu Police Station wacho ni wamor gi Ramogi TV. Erokamano Charles Wasonga neno makare ahinya kokalo e Citizen Digital kendo mor matek koyudo weche manyien. An Arusha wuod Kanyimach, tek manade yawa gi jotuo wabiro timo nang'o? Mano wach ma openj kanyo. DP Gachagua dhi mos, onego par ni sirikal no ne ntiere Agwero sirikal from Suna West constituency odhako Rathuno wacho kamano. Erokamano ahinya Engineer Obura ma wuod Rongo koni wach arita kwe ma kaka rawno sirikal winjo time nonro mapiyo kendo manimba. Wakaw yweyo gi kanyo nyakwara Ramogi kaduogo pod an gi weche mamoko modong', omiyo kik idhi mabor. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. Na unachokitaka wewe ni kunilipa mimi kuigiza kama mkeo. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. I mean, give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa. Bedo ni in ichal gi Meher, ok onyiso ni in Meher. Suche machal gi mamani, in ka ionge chir. Iwachoga ni ng'ato ang'ata ma dichuo kowacho gimoro amora kata kotimo gima rach to piny mangima nyaka ng'e to ok onyal yudo ng'wono kuom ng'ato ang'ata. In nyingi ng'a? Amrin Kaursoth. Nyingi mit ahinya, donge? En mane kuom nyikwaya ariyo gima in ihero? Dani, in ing'e ni ahero wuoyi ma paramni ahinya. Wadonjo weche mag tuke kama jatugo mar Tusker FC Ryan Ogam olandi kaka jatugo maberie moloyo mar dwe mar 12 higa mokalo. Ogam oseloyo ni Tusker gonde 15 kowuok kuom tuke 18 ka en ema otelo e lig mar FKF Premier League gi kwan mamalo mag gonde ma moselo ka bende oseidhe gi kambi mar LG kod riwruok mar fwambo kata jofwamb weche. Oloyo jaloch mar Olympic Beatrice Chebet manotieko e thuolo mar 2. Moral kwangu, at least naona kuna watu wana acknowledge Wakenya na 14. Vile umesema, season ikianza nilikuwa nimeweka 10 goals, then I surpassed